Wadonjo weche mag tuke tim mar Rising Stars jotugo mag Kenya mayuwi ma higni piny 20 biro chako tuke mar Group B ayanga odiechieng' makiny tuke mag pinje Afrika. Kenya osebedo kagoyo tach kata kogoyo tach e boma ma Cairo e piny Misri ka gidhi nyime kod timo orako margi motelo ne bago tukego mokwongo mar Group B. Tim mitayo gi kocha Salim Babu nigi geno mar chako maber kata doko ni mai thuolo margi mokwongo mag yore tukego. Kanowuoyo gi jofwamb weche jalup kocha Anthony Akulia olero ni gisetimo ikruok ka gidwa kawo tugo achiel moro bang' moro. Tok rakore gi tim mar Morocco, Kenya biro tugo gi Tunisia kapok gitieko tugo gi tim mar Nigeria. Tuke go chakore tarik 28 kata nyicho chakore tarik 28 dweni kendo biro rumo dwe manyien ka timbe 4 mabiro donjo e nus final biro ng'ado tiko ne tuke mag piny mangima ma ibiro bagi e piny Chile. Vile nimesema tumekuwa na preparation poa sana. Tumekuwa camp more than 5 weeks. I think Nairobi we did in Nairobi we did like 2, Thika 3, and then we came here, we've done another 2 weeks. So we expect the team is well. Tumejel vizuri kama team. Tumekuwa na wale wachezaji tulikuwa na expect kutoka nje pia wakakuja, the likes of Andres, Amos, Kibet. So I think team iko sawa saizi. Tunaweza kuwa na injuries moja mbili, but again vile tumesema tuko na team. Right now the focus is on like the team and the championship. So we have a good gel and we are ready.